koro gintiere yue. Aduogo iri ka Maureen. Nyiswa ni to ratiro mag nyithindo gi nang'o gini. Sewacho ni nyathi kacha en mapok higni 18 mana en nyathi. Koro kapok oyudo pandi mana en nyathi. Ratiche gin mage. Kaka wacho no nyathi mapok ochopo higa 18 en nyathi, to onengo apar kendo onengo wang'ini nitiere nyithindo mochopo higa 18 lakini pod gidwaro, nitiere needs ma pod gidwaro. Koro wang'iyo ni nyathini, ng'eni Kenya ka ok pinje maoko ma nyathi seche moko yudo ni tiyo to somo. But Kenya ka nyathi ochopo otieko kata klas 12 tiyudo ni pod onid janyuolne. Doer ni janyuolne ochulne school fees, doer ni janyuolne omiye thieth makare seche motuo. Koro king'iyo Children's Act ma 2022 tineno ka iyudo ka wan gi rights mang'eny mag nyithindo. Mokwongo Children's Act ma 2001 ne onge gik moko ma sani okete Children's Act ma 2022. Ineno ni iyudo ni Children's Act ma 2022 gin corporate the intersex child, yani nyithindo monyuol gi kido mopogore opogore. Ineno ka nyathi en nyako to en gi both female gi male private parts. Koro emineno ni koro Children's Act 2022 omede such kind of issues. Koro kwa ng'iyo matut Children's Act ging'eny, acts mag nyithindo, rights mag nyithindo ng'eny mos. Mokwongo wan gi ratiro mar yudo thieth kuom nyathi. To seche moko kwa mor kaka children officers iyudo ka nyathi tuo to ng'amiluongo ni guardian kata biological parent ok ng'e ni nyathini to nyalo yudo thieth nade. To seche moko thieth nyalo yudore maber in a public facility. Kaka children office seche moko ineno ka janyuol omoko, janyuol ni onge uwezo, but wanyalo ndiko barua to a public facility mondo nyathini oyud kony. Especially we consider the vulnerable children. Those are the orphans and vulnerable children. Ka expound further, vulnerable children yudo ka nyathini gi chronic illness. Koro mage ma we look deeper into. To seche moko ki consider right to health care ni, as a children officer, I visit different hospitals. Tiyudo ka nyithindo miss a lot. They really miss a lot in terms of health care. One, and due to negligence. Jonyuol mang'eny ok ong'e ni nyithindo ka tuo to nego beno itero hospital. Iyudo ka some cultural norms, iyudo ka nyathi ka tuo ikete room moro ni nyako ni mondo lemne nyako changi, to nyathini end up ni tho. Moko bi pando. Yes. Gipando to nyathi seche moko iyudo ka wa rescue nyathi to nyathi bedo hospital for many months. Mani ng'eni koro nyathi right ne, you've denied this child his or her rights. And then another thing, wadhi hospitende mopogore opogore. Nitiere children offices, different sub-counties. To iyudo ka sub-county matiye, nitiere jonyuol moko ng'e discipline nyithindo. Awacho kama nikech asedhi e health facilities moko ma pi wang'a ochwer. Nikech aseyudo ka witness postmortem mar nyathi mochwad gi min gi. Nyathino chwad gi min gi weni discipline nyathi to karo chwado nyathi kamarach. Koro nyathini no end up ni min gi paro ni nyathi onindo kosechiemo lakini the following day nyathi no kochiewo. Koro na witness postmortem no to adwaro emphasize ne parents, jonyuol kata ng'at moro amora mong'e ni rito nyathi. We need to know how to discipline our children. For this specific case, you don't need the children are undergoing duress, kaka stress. So we need to be really cautious seche ma wa handle nyithindwa. Yena ka opach wita winjo ka